Erokamana inya Ken Muga kawadhi nyime ni jatend kweth mar Azimio Raila Raila Odinga osayo jatend piny William Ruto e weche mosebedo kowacho kuom jogo mosebedo katayo kembe mag sukari e pachoka kod ji ma iwacho ni gin achudhe mag mibadhi. Raila mane loso e liend manen jakom mar riwruok mar jotich kotu Ramogi olongo weche ma Ruto osebedo kawacho kaka weche maonge tiendgi. Raila bende osayo jatend kotu Francis Atwoli ma owacho ni ojwang'o jotich ma Kenya. Weche mag siasa notimone wa nyasi mar kowo manen jakom mar kotu Ramogi ka jo siasa mag kweth ma Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja nokawo thuolono mar bare weche kendo ka ochung' motegno e siro jotelo magiluwo. Kane oloso jatend kweth mar Azimio Raila Odinga nowuok tung' mosuoko jatend piny William Ruto e weche mosebedo kowacho wi jotelo mag kembe marego sukari e pachoka. Tusipojihadhari Kenya mtapata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii anatoroka na haonekani. Sisi kama utawala ya Papadok kule wa Haiti. Manake kama mtu anaweza kutisha na yeye ana nguvu, anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe ndio kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo. Ni utawala mzuri hiyo. Vitisho kama hivyo hatutaki. Raila wacho ni en gima rach ka jatend piny nyalo golo weche machal kamano e dhoge. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Raila bende no wacho nyasi no ni okodich gi nus mkate kata mana bathe matin e sirikand Kenya Kwanza. Sisi hatujaomba mtu mkate yoyote. Hiyo mkate tunasema kuleni hiyo yenu yote hiyo ambayo mliiba. Si waliiba. Raila no dhi nyime gi seyo jagoro mongirore riwruok mar jotich kotu mano Francis Atwoli kuom jwang'o dwa jotich kendo tiyo kamoro achiel kod sirikand Kenya Kwanza ka jotich to sandore. Shemeji yangu Atwoli. Shemeji yangu. Lakini nimwambia wewe kama kiongozi wa wafanyakazi kaa hapa. Wacha yule mama Murgo ambaye anawakilisha waajiri utajiri akae pale na Ruto akae pande nyingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto na msifu wakazi gani uko hapo? Mbona hujaambia shida ya wafanyakazi? Wafanyakazi wako na shida. Wach Atwoli no kwedo ko wacho Raila onego yie ni Ruto manoloyo yiero mariga mokalo. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja Tanganya mzee Raila shemeki yangu tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno. Nen siasa motedore kano chopo kama koro Atwoli kod Senator Mavihiga Godfrey Osotsi no chako yware wi ng'ama onego rwak Raila mondo owuogi jopiny gimano miyo Atwoli oywayo microphone gi thuon e lwet Osotsi. Jatend migepe Musalia Mudavadi bende nodok ne Atwoli kowacho ni onge ng'ama onego se Atwoli kaluwore kod chung' mare mar siasa. Mudavadi bende nosiro Ruto kaka osebedo kokedo ne kembe mag sukari. Atwoli is not living in a state of self-denial. He's very pragmatic. He knows that the election is over and we have to move on. Na yeye amesimama imara, anafanya kazi na serikali, lakini hakosi kutetea mambo ya wafanyikazi. Kwa gazeti ya leo, mtu mmoja alikuwa ameweka kesi 3 kuhusu Mumias. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anaenda hata Dubai, anatoa kampuni huko, anaregister kampuni huko, anaweka kesi kwa Mumias. Sasa inakuwa mara 3, one person. Wakati ameambiwa wewe unaangamiza watu wa Mumias, wakulima wanamuuliza maswali. Hizo kesi zote 3 zinasema they are being withdrawn. Raila notieko limbe mare mar Imbo mar Kenya kano chopo liel machielo e kar chung'od bura ma Budalangi, kaunti ma Busia. Riwruok mar dinde